Pith gwen en project ma bende koro osechako landore mokalo e sub counties moko e county no ero ma Homa Bay. Riwruogo wa Keini moro e North Kabuoch Ward koro ochako pith mar gwen ma bende gin godo kod geno mathoth ni biro konyogi e ting'o ngimagi malo. Mary Kobiero, jakom mar riwruogno ero, olero ni giseyudo konyruok maka kod kacha kowuok kuom pith mag gwen go eko, kendo konyogi nyaka e yudo kaka gichiemo kanyakla kod chulo school fee. Kae sub county no ero Mandhiwa, jodak makono ero bende koro mor ahinya kod pith gwen kono, kaluwore ni gin nyaka kod ohala, kaluwore ni giwacho ni mano ero en ohala maber ma bende osemiyo giyudo yuto maka kod kacha. Ma endi en ler ma bende nogol kod Mikai Helen Kondidi ma bende en jakom mar women group magwenge makono ero. Kae kama wakete gwendwa ka osewaro koro kwa gologi ka wakaogi waterogi e slaughter kacha to wanegogi to walunyogi to kwaselunyogi to waduo kodgi to waketogi e distributor waka ko distributor ka gibede ka ng'ato dwaro nyiewo to wagolone ka watere counter wakocha. Koro wanyalo dhi kama watime ginene cha kama lachana ni mako koro wamak ma wadhi wanegi wang'ado gi ka koseng'ado gi ka to wadhi waloso gi. Koro wang'ado gi kama koro kae warito kama wang'ado gi ne warito maler. Kosetieko remo ni sechwe to make sure ni wayweyo ka nikech nwang'e ni bro keto wadondruok gi jo area. Koro kurumo ni ti wagwaga dasta kapok ochwe to wachinje to walunye tichne kochako tiyo e yo makare. Koro ka wiye ka be mochako gi gwen 100. Koro gwen 100 gi ne waketo gi kanyachiel nikech ne ka center koro waketo gi e dala kama wagero negi maber. Koro gwendwa 100 go wakawo to wanego, to kwasenego to pesa mwayudo ohala mwadhi wakano to nyinyo to wachako wanyiewo go moko. Pod gi maintain gi ma sani eri gina 100 no nikech sama wagolo kaka wagolo magini pesa mang'wa uso ma to wachako wadhi timo ga ang'owa wadhi wanyiewo go gweno machielo ok wawe. Koro ma ka wayudo ohala siling moro 100 ne ma koro wagolo wandiko. Mae ni ot mane jo Narigo geronwa koni ne waketo nogernwa kaka gwen madongo koro dibet koni ne waketo e gwen matindo. Wiye kae ni ne bedo gwen matindo, koni ne bedo sisi. Koro odni bathe koni nikech gwen osebedo madongo koni wakete thuondi, koni wakete sise, kato nitie moko ma kaka ing'eyo gwen ok dhi maromre, moko pod ni malo kaeni. Koro odni en kane jo Narig nosegeronwa go, wan bende kaka jo Aswekra koro wamuono mana dier ot, to ot to jo Narig ema nogeronwa. Koro gwendwa gi gin nyaka ne gibika wan kodgi mapok waneno sida mora mora kaka ne gwen gi oseloko kit ngimawa group nikech kaluwore gi kaka warito gi ka puonj mwayudo kae mane jo Narigo ondikonwa go jopuonj nopuonjowa ma wan bende i dala kucho waketo gwen gi eni ng'ato ka ng'ato nigi gwende dala kucho, kendo jogwa mang'eny, members wa mang'eny sani otero mana nyithindo sikul ne wach gwen, kendo wan maber kabisa ma gwendwa gi osebet ka konyowa kabisa.